Okeyo. Rawere mag Gen Z kawuono bago ng'anyo e alwora mar kanisa mar Jesus Winner Ministry mar Roysambu ka koro giseyo kanisa no kuom kawo omenda mar siling milion 20 mano ochiw kod jatend piny Kenya William Ruto kaka chiwo mare ne kanisa no. Rawere go mabende ywak ni kanisa no oyako lop jolweny mag KDF wacho ni ok gimor gi kaka jatend piny William Ruto chiwo omenda aoyaye ne kanisni e Thurka. Aka jafwambo marwa Cynthia Onyango lero no jafwambo noyudre kama tek e lwet obila mano omonjogi kendo mayogi gi tich e sach rakruok makamano. Okinyi mar Jumapil, kanisa mar Jesus Winners Ministry obila mag GSU okwako kod arita mager. Kindeni rowere mag Gen Z ne chokore bang' buogo monjo kanisa no giwacho ni kanisa no ndhogo ywak mar jopiny Kenya magiwacho ni muodo odeyo e kinde ma jatend piny William Ruto to chiwo omenda oyaye ne kanisni. Bang' tieko lamo e kinde ma nyirombe e dok pacho, obila mag GSU marundo kwajo ma korgi opugno ochako ndhiyo rowere mag Gen Z mane oyuoro e chenro mar monjo kanisa no. Watu wanavama watch 70 million. People are giving out 20 million here, 100 million here, while we are suffering as Kenyans. No jobs, no schools, no food, no accountability, blatant crime everywhere. The police here are being defunded and they're being used here to tear gas us, to beat us up, and they're not being paid themselves. I want to ensure, just go ask them what they're earning. Instead of joining us and fighting for their rights, they are busy here just trying to masquerade on behalf of the government na kutusukuma. Ka ema jofwambo bende ochopo gi gigi mag tich mar menyo ndhicho mar jopiny ka e kinde ni ema obila ondhi e Kare Mulindi ma en jago picha mar kambi Royal Media Services kinde ma omako tipo mar obila mane rakore gi rawere kendo ng'wano gi kasogi e gari. GSU walikuwa wanashika vijana wakeka kwa gari, so nilikuwa napiga hiyo shot, wakanikujia. Wamenitandika, wameniingiza pale ndani, wakadelete kila kitu kwa kamera na wamebaki na hiyo kamera. Wameninyang'anya flash disk nilikuwa nayo, wamecheck kwa mfuko kila kitu kwa simu yangu wamedelete. Wamemvurutanisha, hata wange arresting has an order. Una arrest mtu ukiwa soba, sio kama umekunywa pombe, na hata walikuwa nanuka pombe. Wamevunja kamera zake, wanamweka, hata wanamuitisha pesa, na akiwa huko wanamuitisha pesa bado. That's bad. Na hata vitu zake wajamrudishia. Bang' dicho mar Kare Mulindi, obila okawe kendo loro ne kanisa mar Jesus Winners Ministry kama ne gigoye kendo gimaye gige duto mag tich. Mirima mar oganda neno kaka igoyo jofwambo kendo imayo gige mag tich olandore ka e kar Saboro. Kindeni ema jopiny obago ng'anyo kendo moko mache chunya apaya Madhika Road. Thoth mar odiochieng' ma kawuono, apaya ni Madhika Road e kar wilruok geche mar Roysambu ne okalre. Jopinyo moko mach kod tail mag nyamburko e ndara kendo geng'o kuonde mikalo go ka obila to wito negi iro malungo wang' nyaka kuonde mag tich. Ka lwasi ne chalo mar tuk paka kod oyieyo. Obila ne ajukou ka jopiny bende ni tem kadang' imakwa. Kite injuro gi jopiny ka geto obila to obila bende duoko iro maralum ma piacho kor yamo gi iro motwere. Obila bende oyudore tich nyadiriyo. Geng'o jopiny kik wang' apaya kod ywero mach mondo geche okal. Ne rowere mag Gen Z giramo ni jotelo nyaka winj ywak jopiny kendo chop singo margi. Ka nyirombe mag kanisa ni to kwayo Gen Z mondo luor ute mag lamo kendo lero ni ging'wono negi e mago duto magisetimo. There were some who were arrested at the morning, but Bishop have said that they should be released, not be harmed. And amewaombea watu wa msamaha, wasamehewe. Ile kitu nataka kuhimiza watu in Kenya and in the whole Africa. Africa and Kenya is a chosen land of God. I would love people of Kenya and the whole Africa to just respect the men of God. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Roysambu, Eboma, Nairobi.